Jodak ma Nanyuki obago ng'anyo kar jot mar jolweny mar kwedo paro mar gero kar jotuo mar Ebola e kaunti no. Giwacho ni gedo ma kamano biro ketogi e andaki mag gamo tuono. Parono biro bang' kweth ma pingo piny owacho siayo jopiny mondo okwed paro ma kamano. E kinde ma bende kindego kweth masiro piny owacho to yango ni paro ma kamano biro keto ikruok ne tuo mar Ebola bedo e okang' mamalo e pacho ka. Jodak go obuogo sundo piny owacho nyaka chieng' winj ywakgi ka apisas mag obila tiyo gi iro malungo wang' mar kerogi. Hakuna quarantine katika Laikipia. Lakini sisi wakana wa Laikipia tunauliza aje? Viongozi Kionjori yako wapi? Kagiri yako wapi? Wanajua tulikuwa tunaletewa Ebola katika Nanyuki. Kionjori na Kagiri wote. Tumekataa hiyo Ebola na tunasema ya kwamba hiyo agreement wanasema ilisainiwa. Serikali iko na jukumu la kulinda our sovereignty as the Kenyan people, na hakikisha kwamba hao viongozi wao wametupa bunge waende wabadilishe hiyo, waende wabadilishe hiyo sheria, na hatutaki quarantine hapa, na tumewapatia ultimatum. Kama hiyo wametoa hiyo kitu by Tuesday kesho, tutaenda mpaka Airbase kuhakikisha kwamba hatutaki hiyo kitu hapa. Hapa tunaanza tunakuja kutafutia watoto. Imagine kupata mtoto wako ako na hiyo kuza amegongwa ameugwa na Trump. Tunasikia tunafunga makazi zetu, tuko na uchungu sana kama wazazi. Ni kubaya, ni kubaya. Mnashindwa na SHA. Mnashindwa na vitu midogo kama kora. Unashindwa na linda mama. Unashindwa na kora. Unashindwa na watoto waliochomeka pale utumizi. Ebola ndo utaweza. Why tumesema leo tupite tu protest, sababu iko kwa katiba na inatukubali tu protest na tuweze ku demonstrate tukiona kuna shida ambazo zilizoko. Kitu kingine tumedemonstrate leo, ile siku tulipata madaraka. Leo ni ile siku Kenya ilipewa madaraka kama nchi, tukapata madaraka kwa independence. Ikuwaje United States wanakuja kutukontrolia nchi yetu? Sisi tumekataa Ebola na tumekataa mambo haya. Nanyuki ni tauni yetu, tumekataa. Sisi hatutaki Ebola na tunasema no Ebola, na wasiposikia next week on Tuesday tutaenda US Embassy, tuende huko Laikipia watoe hiyo.